Aneno ka Wilberforce wuoyo to nitiere weche moko mane chal gima donjoni. Eh, nikech Kapok iduokogi, duok duok duokgi komondi kore ka penji penjo ma adwa penji. Ing'eyo gima omako dhoga. Wach manade minyalo por e galamoro? Poro wach. Koso poro wach ni an ema kia tiende. Kidwa poro wach gi jo Kenya, ni duoko moro kane in loka to biro miyudo, tibiro ichoko jobura. Azimio iluongo gi moa e Jubilee, moa e ODM, tudho uchoko bura tubet piny. Tikuongo ipenjogi to gini owuok kanye? To ng'ama okele? To ka en adier, to watimuru nang'o sani kwadhi? To chik mane mantie mwanyalo tiyogo mondo wayud tie gini mondo gini okonywa? To kiluongo ji e galamoro, to in jathua nikech ok iluongogi nudhi wuoyo, iluongogi ni idhi wuoyo negi. Kisungu luongo ni monologue. Gibedo e pap kucho to gigo sigalagala tiwuoyo kodgi giwacho ni gimiparo. Thuolo be onge mimiyogi ma ginyalo pingo go wachni. Thuolo be onge mimiyogi ma ginyalo wacho go wachgi giwegi. Wachni kende miwacho ka kotieki to bura orumo ji duogo e town ka giyo. Adwa ni ka wan gi poro wach adier to gimoro mana luonga ni dialogue cha oganda odhi obed piny owuo mokoni oganda koro wafwenyo ni kare gini nomawa to jorieko be bedo kanyo ni to gima nomawa ni ifwenyo nade ni jago firimbi moro owuok e iye kacha cha mokelonwa gini to wang'eyo to gini to wuok kanye e iye kanyo to wuok nang'o to ang'o omiyo owuok sani to ne ok owuok ndalo cha nikech koro wan gi dweche abich nyaka ne watiek yiero ma wadhi e Supreme Court. Gima wuok sani ok en gima konyowa, en gima thuowa. Kata in osiepna, ka nitie osiepni moro migeno kabisa gi jodalane gi nyithinde, tiyudo ka jaode timo timbe mayiengle e kor pap. Kidwa ketho odno to dhi nyise. Jaode ni ema iwuogo mos. Gini be ka onge gima onyalo konyo mwayud loch mane olalnwa ni. Gimwa kele ka mondo ochak oketh oganda mane oseyie tiyo gi sirikal onge. Donge samoro Jokristo wacho ni adieri konyenye lela to biro gonyo ji thuolo. Mano adier. Ting'e ni gino kaka nokete ne ok en adier, en awacha thua. Nikech kane en adieri, tiwacho kuma owuoke gi kaka owuok. Ting'e ni adieri makende mawachonu ka pile pile kawuono achako anuoye. Ka nitie ng'ech moro mane wang'ego, nokwalwa adier. To kata kane waonge agents, to polling stations go gi constituency go ne wane gi wajumbe mochung' gi party wa. Ka ok gichung' gi party wa to gichung' gi Azimio. To gikelonwa form 34A gi 34B to wang'iyo to wa compare gi mane portal to wachno orumo. Ang'o omiyo gigi to ok wuogi to siknwa mana nomawa. Omawa to chik ineno Elections Act section 30 subsection 1 gi 2 wacho ni ng'ama ochung' nyaka ket agents to kendo kok oket onyal keto agents to party ne ketone owach kanyo mane chik monego waluw to wakawo gini gokinyi nikech agent kata kokwani marach to odwoko sano ni aa gino kwan marach wanuong'uru To ka magi onge, kata wajumbe mane ochung' gi party wa, kata MCAs mane ochung' gi party wa, onge form moro amora ma gin go ma gikelo. Nyaka sama itimo verification Bomas, onge gima giwuotho go. Ti wan to ikonwa chien ka, nomawa. To nonyiswa ni un koro beduru aweya gini koro wadhi kawo, wan gi gimoro amora mikawe go. Ok ine ka gini en mar thuowa. To king'iyo joma okelo gini, onge jadhodwa mane okelo duoko ni. Duoko ni okel gi joma, joma kocha. To joka pok no support wa kata sama ne koro gionge gi candidate ni. Ne ok gi support wa. Wilberforce, wach ma ngili ma